Oimore kamoro moro maintie rwake ni machiegni weche manyien sa 3 mar otieno janeno mar Kala TV kamoro moro maintie ka weche gibiro achiel kachiel kokalo e lai mago mag tudruok kama oting'o Facebook ma en Kala TV Live, X en @Kala TV, ka bende YouTube en Kala TV. Machiegni jasomo en Rogers Odhiambo, ka jaloko marwa en David machiegni. Jatend piny Muthuka ni William Ruto wacho ni jotelo mopogore opogore bende koro usiko ka koro kwedo paro ber godo mar chwalo chenro mago mag dongruoge gi jotelo mabende onge gino manyalo timo ne jo-Kenya e yo moro amora. Ruto kawuoyo e nyasi no mar kanyakla mar oganda e kaunti ma Kakamega ne owacho ni oikore mabiro neno chwalo. Vice Chancellor yuko hapa. Hapa tunajenga hostels ya vijana wa hapa Kakamega hii Masinde Muliro. Ni kweli ama si kweli? Bana, hawa watu watakutana na sisi. Sijui kama tunaelewana. Si ndio? Na ni watu ambao si ndio? Na ni watu ambao hawana track record yoyote. Mtu kama umezunguka, umekuwa waziri ya kila kitu, umekuwa katika serikali miaka 50, huna chochote. Hakuna mahali utaonyeshwa anywhere ati umefanya anything. Kiburi mingi, matusi mingi, madharau mingi, maneno ya fitina mingi, ati ile kazi kubwa wamefikiria akili yao, ati akili yao inafika hapo, ati akili yao, unasikia jameni? Ati ile akili yao inafika tu kwa kunitafutia jina ya Kasongo. Hapo tu imeishia hapo. Hapo ndio akili yao inaishia. Yaani wale watu wako chini sana bana. Western hoye. Munasema tuendelee ama tuendelee bana? Tujenge Western. Tujenge mababa. Ngikruok. Trust remains one of the most important foundations of effective healthcare delivery. As a government, we continue investing in healthcare infrastructure, expanding access to services, strengthening the health systems, as well as supporting healthcare workers. I think one of the most novel ideas we have under this administration are the community health promoters. And when you speak about early diagnosis, early presentation to health facilities, working with the county governments across, we are able to pick a lot of things, information, even the lifestyle patterns of people before they present with serious cases to hospitals. In healthcare, prudence means seeking early diagnosis, embracing preventive care, attending regular checkups, as well as medical advice. As it is, we are already witnessing encouraging progress through the Social Health Authority, and to date, more than 31 million Kenyans have registered under SHA. 11,034 health facilities have been contracted across the country, with more than 147 billion having been paid out in claims to support healthcare access across from October 2024 to date. These achievements demonstrate our bende paro makamani ne osirkany kod seneta mano ma Embu Migosi Alexander Mundingi bende ne jowacho ni budget nogo omedo rido ne jopiny ngima kendo kod jo-Kenya bedo kanyo kod pek e wi chenro mag yudo konyruok mapile ka pile kotenore kod kamedruok mar omenda mabende kono keto budget nogo ma giwacho ni ok owinjore gi sani. Tumepitisha bajeti yetu ya counties 428 billion. Kwa hivyo mwaka jana mangovernors tuwaongezea 10 billion. Mwaka hii mangovernors tumeongezea 13 billion. Kwa hivyo kutoka mwaka wa 2022
Sisi maseneta wakati huu tumekuwa kila wakati yote tuna sympathize na devolution, ndio ukute mwananchi atafanywa kazi namna gani. This being a campaign budget is going to be a promises budget. We're just going to be promising people. We have put things on the paper, but in terms of exchequer release, it's going to be a big problem, because where are you going to get this money from? If you say you are going to borrow, for example, atiro mar golo pache e gik matimore pacho ka ni ka bere ne giseyo jatelo moro ma gochi nitire piny owacho machale notiyo kanyo kod ojende mondo ne dhi mondo mi oketh romo ma kamano. Endelee kuombea nchi yetu tuwe na amani mar yiero ng'atno ma gidwaro. Bende iparo ma kamano ne osir kanyo mar yiero ng'atno ma gidwaro. Bende iparo ma kamano ne osir kanyo kod jalup gavana mar kaunti ma Kakamega mano Migosi Ayub Savula. Mabende nose jotelo mabende koro kwedo piny owacho kuom onge ajenda malong'o ne jo Kenya ka paro maduong' ma gin godo en mana mar golo Ruto e telo. Endelee kuombea nchi yetu tuwe na amani, tuwe na moja, tupendane, tusiwe tunagawanyana, huyu mtu ametoka huku na yule ametoka upande ile. Haiwezi kuwa uongozi wa nchi ikitoka pali moja au ikienda pali pengine watu wanaanza kulia ati hiyo uongozi ni mbaya. Every Kenyan and every Kenyan community has a right to lead this country. So, Luyas have a right to lead Kenya. Na Bwana Savula, 2042 is too far. 2042 is too far. Sawa sawa. Najua kuna Mluya ambaye ako tayari kuwa president 2027. Kuna. Anaweza kuambia hakuna. 2027 hakuna. The earliest anybody can be president of this country is 2032, and let's prepare ourselves for somebody from Nyanza or Western Province to be president. So what we do in 2027 tufanye na wale ambao watahakikisha tumepata presidency in 2032. Na nyinyi mnajua vile ninasema. Asante. Tubende paro modwa chalo kod mano ne ogol kanyo kod jatend migepe mathuth kani Migosi Musalia Mudavadi mabende nomedo rwayo oganda joimbono mar Kenya mar bedo motang' kendo giyie gi sirtelo mantie gi thuolo masani maneno ni chenrogo mag dongruok ochoponegi. Ne onyiso gi ni telo mar jatend piny owacho masani William Ruto ema ni machiegni kod kendo kodhi medo kelonegi lokruok mopogore opogore e chenrogo mag dongruok. Wechgi nowacho e sach nyasi mar yawo saga mar Shirikiano e mbalariany mano ma Masinde Muliro, kaunti mano ma Kakamega, kama Migosi Mudavadi bende obedo jatelo machielo mabende wuok e gwenge makono kopogore kanyo kod spika mar od bura. Wanatembea hapa, wengine wamekuwa impeached, they don't know what their future is. They are coming to try and tell you that they know where they are taking you. We should remain focused. Tusidanganyike, tusidanganywe. Tuungane na Mheshimiwa Rais, because this is where Kenya is going. Tubende ka pod wang'iyo mana weche machal nitiere paw siasa oganda e kaunti mano ma Kisumu molote ka chung' bura mano ma Seme mabende pok ondiko kaka jogo ombulu ojimo ni miyo yie wuok oko matimo andiko motelo yiero maduong' mabiro ka koro ka rawere makono bende koro ni okwa miyo neni odonjo e somo tijego mag lwedo mondo ginyal biro bedo jotelo manyime mar yudo thuolo mag tije machal koda mago. Kwa makamani gol kanyo kod commissioner duol mochune ng'iyo okelo ywak mateka ka donje telo tadhi sort out issues mag minete, issues mag the youth, babende the youth kawuono jiwo gi mondo gidhie college moro nitie magwar kaendi mitima tertiary institution mondo gitim courses mamoko gi mondo wane kaka wanyalo konyogi moving forward. To wach mar ndara ma wuok holo kadhi malo daraja Kobondo, mae to is a matter of time. Once I get into the office, we shall allocate the first funds mar national government mondo los ndara no. Nikech jothurwa ma jodalawa ma jokaneagi osebedo ka chandore wach ndara. Gigo mwawacho mang'eny ne jothurwa en ni mokwongo nyaka waikre wadhi wakaw
registration mar IDs. Kendo jogo manende chal ni pod onge gi IDs mamine matindo wabiro neno kaka wakonyogi mondo gikaw IDs mondo gidhi gikaw kura. Tamor an gi mor makende ni jogo mobiro kaendi kata the youth kata jodongo kata mine nigi kura te kendo naloso gi jogo mang'eyo ni dhi goyo kura mar adier. Weche gibiro ni kamoro moro mantie kokalo e Kala TV achiel kachiel, wakaw ywe matin ka bang'e waduogo gi mamoko mathoth. Mine nyalo, adier ginyalo, kata gikalo e pek machalo nade, to giketo sinani ni ngima nyaka dhi mana nyime. Achiedh nade magikalo egi, ok giyie mondo ketgi piny, kata tek nade. Kuom sigana mag mine moloyo lwenje makamagi, kete mana e Kala TV ngeso ka ngeso, sa 2 nyaka 3 mamidhiambo e chenro mar dongruok mine. Bedo kod odiochieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore sa 10:30 mamidhiambo nyaka sa 11 mamidhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Kik bai, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't get up. Komuch to wan kode duoko mag tuke mopogore opogore, jotugo motimogi, kuonde magitimogie, to gin tuke magi mabiro. Mano emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe, tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich, sa 11 mar midhiambo nyaka sa 12 mar midhiambo. Kama wanyisi motimore e pewe duto mana e Kala TV. Ineno Kala TV. Kala TV machiegni pacho ma e odwa. Machiegni kendo kamoro moro mantie wadhi nyime. En duol mochung' ne ng'iyo chal mar kor lwasi kod fut mar yamo kod ni ogolo siem ni koth mar El Nino nyalo biro chue kuonde mopogore opogore pacho kani e gwenge mamoko ma bende nyalo biro kelo oula mapek kod ataro mag pi onyalo biro ng'iko ngima oganda. Lipot nogo gol ka koro yango ni chal mar kodno nyalo biro bedo e kind dwe mar 10 kadhi nyaka dwe mar 12 kama pisa ma kaduol nogo oyango ni sirkal ma counties kod riwruoge mamoko osechako timo chenro mag biro neno ni girakre kod midhiero moro moro nyalo biro muoch ka dipo ni midhiero no obiro oneno. Kuom mano ne kwa Uganda, Tana River County, and of course in Garissa counties. And we anticipate that most of the rivers will also have a lot of water, which already will cause some havoc, like breaking of some of the bridges. Kochelo bende en piny owacho kal kuom migawo mochung'ne mag rito lego mag bungu kata KWS kod migepe mopogore opogore mag telo mag counties koro ni obiro kanyakla achiel yudo yorego mago mag tiegruok e wi kaka inyalo biro ng'iyo kendo yango kachiko rito lego mago mag bungu e pacho kam. Mabiro koko wach ni chenro makama geto keto ayanga kit le ma bende koro kwethno rito bende mani iwacho ni biro konyo e duoko chien midhiero mosebedo ka koro biro e Institute is doing
as mandated under the Wildlife Conservation and Management Act, is to bring that data together into one common repository that the government can be able to access easily for purposes of making decisions and informing policy in the wildlife sector. So we're almost coming to the end of the process. From the mangroves all the way to terrestrial forest. And it is key that we have this partial data to be able to know the extent and how this vegetation is doing. Eto komachielo bende en jopur mag ochele e gweng' mano mar Wagunga mayudore e ward no mano ma Awasio Njiko koro ni yuagore kutin koda wach manok mar pi monego bed ni giole puothe mag pure ochele ka giloso kod jofwambo ne giwacho ni kanyo ma bende en kar yudo pi monego bed ni gitiyo kod puothe maende nokethore neno migi sigore ni ibiro los koda 10 county ma Kisumu ka nyaka sani pok olose kendo koro mani miyo gibedo kanyo koda luoro ni ka gidek wito omenda mabuora e wach mar onge mar pi madhi mono puothe gi chiek e yo makare. Oganda go ikono kakon makende malero ni ma miyo gi bedo kanyo. Wasetemo manyo contractor, wasemanyo county engineer monyisowa ni mondo wadhwa kawo gunde mondo wadin go pi. Penjowa ni pesa wa mano miyowa mondo wapurgo odhi kanyo. Sepagoro kungu an wuod Wagunga ma area marwa kae kama nyuola. Agoro ni wan jopur ka. Pur mapuro kaendi en outgrower. Tiluonge ni Masune outgrower scheme. To pi mwatiyogo gi en pi ma seasoning. Nwatero ywak ne jo county mondo konywa. Kanwa yudo watero ywak through MCA marwa. Ma dieri notiyo ma nokelnwa contractor mabiro loso nwa kar pi kaka pi nyalo konyowa e pidho michele. Michele mwatiyo ka waonge yuto. Iwacho nogo moa e gwenge mag Njiko Awasi tiyo kuna weche manyien saa 3 mar otieno kalo kanyo dakika 30 ka pani weche mamoko inyalo medo luwo achiel kachiel e mbui mago mag tudruok moting'o Facebook ma Kala TV Live kaachiel koda X ma en @Kala TV kaachiel koda YouTube ma bende en Kala TV. Mane kele weche manyien ne en Rogers Odhiambo ka jaloko marwa to ne en David Abila. Mine nyalo, adier ginyalo, kata gikalo e pek machalo nade, to giketo sinani ni ngima nyaka dhi mana nyime. Achiedh nade magikalo egi, ok giyie mondo ketgi piny, kata tek nade. Kuom sigana mag mine moloyo lwenje makamagi, kete mana e Kala TV ngeso ka ngeso, saa 2 nyaka 3 mamidhiambo e chenro mar dongruok mine. Tok bedo kod odiochieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Kik bai, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't get up. Komuch to wan kode